Tuoche matama jakelo ting' mapek ok yor thieth kende to kata mana nengo mar thieth kod dang'ni mar paro. Kane sirikand Kenya Kwanza ka otelo ayanga ne gibiro kod paro mar okuma manyien mar thieth mar SHA mane gigoyo ne debe ni biro kelo yot mar thieth ne jotuo mantie kod tuoche kaka kansa e kind moko. E higa achiel mar tiyo kod SHA, sirikandni Judith Omondi olimo kendo twak kod moko kuom jotuo kendo omiyo wachal kaka thieth osebedo pacho ka. Kar thieth maduong' ma Kenyatta, kar thieth makinde mathoth yore jotuo man kod tuoche matama ma ikelo kowuok e ute thieth mamoko matindo. Warango lek mar Ruto ne thieth mar tuoche matama kendo walimo Kenyatta, wadonjo nyaka e kar thieth mar jotuo mag kansa. Waromo kod Linda Achieng', nyadendi ma wuotho golo Kano Katolo nyaka Buore Nairobi, wuoth mar manyo thieth ne tuo mar kansa mane ofwenyore e dende higa ma okalo. Nachako ni ondinga ne rama, kaso bang'e aduoga neno discharge. Koro nadhi osiptal to ne gidhi gigolo ring'o, ne gidhi ng'ado ring'o to gidhi gipimo. Narito bang' juma achiel. Kane result oduogo to ne giyudo ka an gi kansa stage 4B to noso spread e lungs gi bladder. Koro no kanyal dhi e chuo moro amora. Report mar bedo kod tuo mar kansa ne ochande ahinya, to ewi kaka omenda mar thieth biro yudore kaluwore gi nengo mar thieth mar kansa ok e pacho ka kende to kata mana e pinje maoko.